Sirkal Dr. Jwan lony madwarore kar ka wadhina ka jatend piny Kenya duogo ne jotend migepe moko mano osedhi dwaro machielo mantiere kar kae ka Gen Z bawene neno chendo otieno ma kawuono giwacho ni kik nuo jotelo ka mano osedhi jotelo moro amora mosegabede e migao moro amora kik nuogi okaw new faces mondo kel kar en gima nyalore kaluore kodi Eng'ona nikech koro ing'eni kanyo to koro tuomo wa joma nosedhi gieki. But wa explain maber ni kaka structure mar sirkal ringo. At cabinet, and you know cabinet incidentally, and the 22 plus the PSS. Now at 22, gini joma deal gi strategic policy. Now, samudi deal gi strategic policy mar piny. Nyaki bed ng'ama nigi capacity manyalo comprehend, manyalo winjo gik matut miwache iye kanyo goeko. Nikech gik miwache iye kanyo goeko, I must admit, ng'ona kuponio, moko gin a bit technical, moko gin philosophical. Koro ing'eni nyaki bed ng'ama kipimo gigo, tinyalo dhi somo gi kata miwinji. Ken gi wich mayot. Nyaki bed gi wich ma awinjo ka joluo tinde lunga keni njere keni otimo jere. Bas kibire PSS gin joma technical manyo onego bed nosomo gik mitimo goeko. Abiro miyi example. Ndalo mane COVID ne ntiere ne an PS mar basic education. Magawa, who is a medical doctor, was the CS education. Kagwe, my is a communication expert, was the PS health. To kane gidhi a meeting mar cabinet, Teodo Kamagawa, who was in education, would give serious technical advice. Makata sechi manodwa ya school to penja tene podoloro school. Kane wadho arado gi president. To Magawa opimo ne kaka medical doctor. Nyithindo ok dhi tho school because immunity margi ni malo and several other factors. Koro wata gimanyalo wacho, CSS nyaka bed joma winjo gigi mamalo. For example, Matiangi was an educationist. To kano tere internal security, nikech no se understand operations ma government, no nyalo donjo mochako ne kako nyalo deal gi kanyo. Karanja Kibich, I think he's an engineer. To kano tere internal security, no se nge ka sirkal tiyo, kaka sirkal onego beni operate. So, nitie basic minimum of education gi exposure made waro at that policy level. Because below the PS, you need director generals, and in some cases you have secretaries. These are also technical people who need to feed kadimalo on decisions what they bedo malo kuno. Koro kitero ngamara oi magigi okowinji. Koro somo ne gik mo ken ko de kanyo to en suchalo sanamu ide go e picha. Oge kako de kolo jo piny Kenya. To kaponi mane gimo timore daktari ka okawo jok mawuok e duond buche mar gwero kamano kuom jogi mano bin gayo owacho kuom ranyisi ko wa duond bura mar odie maliegore ni tinya bero nitiere kata gi thuolo mar donjo kata i cabinet ka okawo jogo maoge kod lony madwarore mabede simi nying moro manyien ni ero owacho luongo ni raoyi kama gintie jogi onge kod teko mar ng'eyo kata mag winjo gik mamoko mana kuom ranyisi ji abila gi ke yudo kendi kele e cabinet mari poro dino ka sirkal idhi ta kaka dwaro ko sodhi neno makoko pod aparo ni sani kaka chunya nene kata kaka pare aparo ni kata members of parliament kalure gi gima nyose timore ok apar ni wang' ne gidhi kala ni let my people go we jogi okal nikech oseyiergi apa ni wang' ne kineno gima ne Mbadi owacho vetting mokalo chande yieno mondo honorable Mbadi wa commend for gima nowacho no wacho ni kong'iyo jogi 60% of them jomok winji to kama ge midwaro let them be nikech joka ne nigi majority koro kapar ni king'iyo gik mosetimore sani ni members of parliament pod dhi ne joma raoyi I'm sorry to mention nikech kata mana sirkal mokwongo cha adhi luongo nye ng'ato tawe to nitie ng'ato manokel kanyo manokel mandalo moko noket nochung' ne weche mag tugo gieki apa ni ung'eye tineno kanodonjo to ok ne donjnene kata gik manotimo ne dhiera